Wachemo sekora mgaji kuom sigana moringo no tipono ne oken mar manwa somo miwa misurino eyo makare mine mantiere sekta mar kunyo mula e kaunti ya Migori dwaro mondo mi piny owacho migi yore mamoko mag luoko mula kagi wacho ni mercury magitiyogo keto ngimagi kamarach. Minego kuoni mercury magisebedo kagitiyogo ntiere kod kwiri maketo ngimagi kamarach kendo nyalo miyo gigam tuoche matama kaka Jojuma lerona koya kaunti ya Migori. Maloyo mine gana biche kaunti ma Migori donengo margi kawuok e kuondego mag kunyo mula e kaunti ma Migori mangima. Thoth minegi ema timo tich mar luoko mula e kuonde kunyo mula ka gitiyo kod kwirino mar mercury, kwiri ma bende kelo midhiero mathoth ne dhano, jamni kaachiel kod alwora. Ng'eny mine matiyo kod mercury luoko mula onge kod rageng' moro amora kendo ma iketo ngimagi kamarach mokalo. Luoko matimono ene gima akwano kaka tija matimo mane kama ondika ma ayude kaka konyora kod nyithinda. Tiyo gi mercury geng'ruok moro mar mercury onge ila being ni wasebedo ka wadhi e trainings monyiswa ni mercury is dangerous to our lives. Koro wajomo sedhi wabiro to wanyiso jomoko. Moko kuom mine osewito ngimagi nikech tuoche ma itudo kod kwiri mar mercury magitiyo godo e kuondego mag kunyo mula. Ibro yudo ka samoro nikech mercury ok en gima ber gi ngima, gibro bet ka giyudo tuoche mamoko mane ok gichano like cancer iwacho ni giyudo nikech mercury gitiyo godo seche duto. Eunice Atieno men chiel kuom mine ma osebedo e sekta mar kunyo mula kuom kinde mathoth wach nitiere mine ma osewito ngimagi nikech kwirini mar mercury magitiyo godo. Koro mama mane Teresa Rensakno nyocho tho gi cancer ma already ne waseike because of cancer nikech notiye mine and so many others. There was also a lady who died near my home kanodhi timne post-mortem after death noyud ni chunyo kethre. Migori as a whole wan gi mine mang'eny ma bede processing part like kaka ing'eyo ni mine ng'eny gi gin gikonyowa weche ma ka wasedhi wakunyo to gibiro kendo gikonyowa mondo wa process mondo wayud dhahabu. Wan gi mine over 5,000 matimo gini to gima challenge ma gin go iyudo wa gitime gi lwergi nono gionge gi PPEs protective gears ma nyalo tiyogo. Atieno wacho ni piny owacho pok omiyogi yore mamoko mar luoko mula mondo koro giwere kod tiyo kod mercury maketo ngimagi kamarach mokalo. Gima sirikal onego tim ni up to this moment nitiere these NGOs ma wacho ni nitiere new technology monego koro ginego gitem mondo mi gidonji e wach ni kendo mondo timre mapiyo mondo new technology obi. Tend jokuny mula e kaunti ma Migori wacho ni gisetemo keto kenge mathoth mar rito ngima jokuny mula ma oting'o puonjo jokuny mula e yore mag geng'ruok e kinde mag tiyo kod mercury. The government pok omiyo alternative lakini kaluwore kaka wasebedo kuwuoyo wan gi hope ni gidhi miyowa gine kapok higani orumo wadhi bedo kuonde mwanyalo time bedo gi free mercury recovery ma higani kapok higani orumo. Koro wabiro tiyo gi yo machielo mopogore gi tiyo gi mercury moseyudo ka inyo ngima dhano kata mana inyo ngima chiaye nikech chemical ni dhi nyaka e aora kama rech chame to wambe wachamo rech kama dhok modhe pi kaeto dhok be hinyore ma biro kelo na konyruok maduong' e Migori ka. E higa mar 2013 piny Kenya en achiel kuom pinje manoketo kokgi e winjruokno ni gidhi manyo yore mamoko mar luoko mula kendo giwe tiyo kod mercury, winjruok mane otim e pinyno mar Japan ma bende ong'ere kaka Minamata Convention. Higni maromo 10 osekalo kata kamano mae koro pok okete tim kod piny Kenya. Penjo maduong' en wabiro rito nyaka karang'o mondo ko warit ngima jogo eko mantiere kuondego mag kunyo mula. Jojuma, Ramogi TV, Migori.